Machiegni kendo jakedne ratich oganda Mwabili Mwagodi koro lieko ni ngimane ni kama ng'ao kaluwore kod kaka osebedo ka okwedo sirkal ma pacho ka. Mwagodi kaachiel kod jokedne ratich oganda mamoko koro lieko ni nitiere tudruok e kind piny Kenya kod Tanzania mar ndhiyo kod sando jogo makwedo sirkal ma pacho ka. Joyce Oduor nigi ler mathoth. E Tesindo Bila ma Central e kaunti ma Mombasa, jakedne ratich oganda Mwabili Mwagodi, familia mare kaachiel kod jokedne ratich oganda mamoko ochopo mar ndiko dhoggi kaluwore kod ndicho mar Mwagodi e piny libamba ma Tanzania tarik 23 dwe mar abiriyo higani. Kanyo Mwagodi nowuok oko e lela koyango ni ngimane ni kama ng'ao. I'm very fearful for my life right now. There are people who are after me, who are sent by this president. Be careful, protect yourselves. Tujaribu tufike kama ushauri niliopewa na majasusi kutoka nchi jirani. Waliniambia kuwa makini ufike mwaka 2027. There is a clear intention to eliminate someone like people like me. It's a horrifying ordeal. Sitaki mtu yote apitie whatever I have gone through. Mwabili mane oten kod okinde mage koro wacho ni ne ondhiye e tok chik kendo koro gihum nono gino momiyo okomigi thuolo mar ndiko dhoggi e Tesindo Bila ma Central Mombasa. I want to tell the government that his abduction was illegal, and according to Mwabili, there was potential state involvement. There was potential involvement by the Kenyan state and the Tanzanian state. And we've been with the OCS today to ensure that Mwabili has recorded a statement. But according to the OCS, they do not have jurisdiction to receive the complaint. But we are not going to end it here. We are still going to follow up on the same. And now here I am seeking justice in my country, a country with the Constitution of Kenya 2010, the best constitution in Africa. Even my Tanzanian people say, hiyo katiba mlionayo hakuna mtu ataipata nchi yoyote. Imeharibiwa na imekosewa maana kabisa. Nimenyimwa kuandika OB hapa. Kaluwore kod wachno, jokedne ratich oganda e kaunti ma Mombasa koro seyo sirikal ma pachoka kuom tudore kod sirikal ma piny libamba ma Tanzania ndhiyo kod sando jogo makwedo sirikal. Sasa hapa inaonyesha wazi kuna connection between Kenya security and Tanzania security. It is something that we always suspect. Lakini sasa yaonyesha dhahiri kwamba kuna connection baina hawa wanaharakati ambao wamekwenda Tanzania wakashikwa, wengine wakateswa na wakafanywa mambo ya kiajabu ajabu na Kenya security. Na hili jambo ambalo linatutia wasiwasi sisi sote. Yaonyesha wazi kwamba mambo ambayo hayawezi kufanya hapa Kenya sasa wanatumia Tanzania kuwafanya wa Kenya kule. Mwabili Mwagodi ne ondhi e piny Tanzania tarik 23 dwe mar abiriyo kama bang'e ne oyude tarik 27 dwe mar abiriyo higani ka ojwang'e e gwenge mag Kinondo, kaunti ma Kwale. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kambi matudok ma Safaricom obago nyasi maratipo mag chwalo chenro mar M-Pesa machiegni kod jopiny e alap ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu. E nyasi madhialo higni 18 nyaka ne chak chenro mas M-Pesa pacho kae e gwenge makaluo kod Imbo mano mar Kenya. Safaricom oriwore gi kambi mar Royal Media Services e neno ni gimiyo johera magi mich mopogore opogore e kinde mag nyasi no. Customers got chula through lipa na M-Pesa. Safaricom osekonya kuom services mang'eny kaka products mage kaka zidi, akene zidi ma nachako kene zidi from last year. To aneno ka